mana kamano nyakwara mga jwang ma en kinde mabende wabiro some mokuom ote mag jopiny. Ote wacho ni an Abdalla kawuok Katito amor kod twak mato penjo moro chanda ni mafuta omed nyaka pinje maoko koso en mana Kenya ka kende. Ng'ato be penjo kanito mafuta manigolo e Turkana ngamia 1 gi ngamia 2 en wach nodhi ga kanye. Jei bonyo wacha dieri ni jatend piny riambo ka nanga moro maji rwako gacha. Roslyn awiju makare ka ansuba twak mit kendo odonjonwa makare kabisa. Kaka waneno sebedo ka golo doke itwa kindi ka kindi. Erokamano ahinya. Ng'ato kato olo wer moro ma jokristo ja ologa. En olo moro mar mos ma jokristo. Nyasaye ber seche te kendo mane kite. Makwani en koro loke e yore mag siasa mar piny gi nying jatelo moro ka. Okabe wache ni en ng'a. An kod penjo ni William Ruto wacho ni bech mafuta biro lor from next month. Koro lweny Israel gi Russia biro bedo ka oserumo. Okay. Kaleba soka penjo ni en ang'o momiyo jatend piny wacho ni bech mafuta biro dok piny. Maka joma donge jatend piny no wacho ni Russia Ukraine war ne onge gi economic implication ne weche mag Kenya ka. Ang'o molokore? Victor, un jofwambo usebedo ka odiyo sirikal kabisa. Okwe uru jatend piny tich mane jo Kenya nomiye. Audit ber ka itimo bang' higni 5 eka koto ing'iyo thoche. Nyinga en Beverlyn Adhiambo kane Mombasa. Victor oyawore ahinya. Jatend Azimio Raila Odinga ema go poro. Penjna ni to bunge mar piny Kenya nyalo bedo ni koro onge teko. Okay. Machielo kaindi wacho ni Jei Bonyo eruru kamano maduong' ahinya kuom golo doke it oganda wa. Moro kaindi bende wacho ni nyathi ka nyathi nyaka koro tuge e dhoodgi. Department ka department nyaka koro tim tije. Blame ge ma county government do blame go national government kuom koso golo pesa mar El Nino. Gin ne gitime ang'o? Okay. Mesha Kodhiambo wacho kanyo ni bech mafuta to ni malo kabisa. Kenya kwanza obebo ganda jo Kenya gi usuru. Martin ka wuok a Lagos Siaya. Waseyie ni Ruto orem kata sani waol kod jotendwa koyier etend Ruto. Sirikal golo pesa ma biro e loch gwenge kada mwalo koni ok ti kod pesa maber mokalo. Okay. Mago to gin panjo piny. Masanja masomo kende. Gimo ufwenyore ka en nengo mar mondi malo. Ja Kenya nigi geno ni nengo bedok piny. Kada kamano ja Kenya moro penjo kani nyalo bedo ni jatend piny ose forecast ose lieko ni lwenye kind Russia gi Ukraine dhi rumo. Mabro miyo nengo mafuta kidok piny kuom thuolo mabiro ne koso nano. Ng'eni jatend piny William Ruto kane campaign higa mokadho no nyiso jopiny ni Uhuru Kenyatta owe nyiso ji ni mafuta dhi malo nikech Ukraine. Mano en miriambo. Gin ka gidonjo gibro duoko pes mafuta piny. Koro kendo bet nade kendo ka en bo donjo to pod lweny manitie Ukraine gi Russia chama giwacho. To koro gidogo gimedo kendo mar Palestina gi Israel. Ting'eni ng'ato achiel kuom jowinjo wago owacho ni to kwame William Ruto higni 5. Ing'eni kane iluwo siasa manitiere ineno gimotimre Liberia kane George Weah odonjo to nonyiso jopiny adhi loko gimoro amora. Ni neno ka jopiny olokre mane wacho ni gidwaro sirikal mar vijende. Ineno ka sirikal mar vijende kamochope. Makata eno wacho ni koro oyie o concede kik mondo remoti mang'owa ochwer. Koro manyiso ni samimiyo ji hope jirito ni mondo itim ang'owa itim negi gimoro. William Ruto osebete sirikali gachiel. Ting'eni ya higni 5 chal ga dweche 5. Sami donjo no tineno ni en higni mang'eny. To ken higni mang'eny. Kise donjo to chako dhi. Ting'eni japiny to kibinyiso ni rita tiek higni 5 ko kipenja ni to ang'o manatimo. Nikech manifesto ma Kenya kwanza ne gindiko ni magi wabro timo within dweche 6. Magi wabro timo dweche 9. Magi wabro timo dweche 10. Koro manifesto margi gin giwegi emane gitwere nikech ne giwacho ni wabro timo kama. Ndalo moko ne watimo nation kuchocho gimoro ni broken promises. Ni winjo ka giwacho ni
wagoyo sirikal. Tok nwago ne wakawo mana oboke gi no margi gima ne gindiko, singro mane gimiyo jopiny. Ema koro nwapenjo ni nuwacho nubro timo kama kama kama. Dak osetimo ang'owa osetimore. Koro yudo ka nitiere kaka samoro kinyiso jopiny gimoro to jopiny nigi geno. Mana kaka sani winjo kowacho ni higa manyien kabiro Januari wuotha wuothe osiptal yoyote ma idhiye ibro thiedhi moko penji kata siling. Koro warita ne dwe higa mar Januari kochako, higa manyien kobiro Januari, kamano bro timo ang'owa bro timre nikech mano singo mare ene monyiso jopiny ni sani koro kamora mora midhi manyo thieth onge pesa mibro timo ang'owa mibro chulo. Vio je osiepna moro Nyasaye oket chunye kamokwe ne watiyo godo KTN. Iluongo na Med Darwesh. Med Darwesh ne nigi hotel moro South Bika. Iluongo no Swazi. Swazi kani dhi to ndik maduong' ni tamu mdomoni. Lakini kamoro kanyo ndik matin pesa lazima iwe mfukoni. Koro in kisomo Uswazi tamu mdomoni tene nena mnani chalo ka gimokoni ni chiemo mit kanyo to kine kumondik ni pesa lazima kuwe mfukoni. Gima timore gi sirikal mar William Ruto to kenda ng'eni ji mang'eny bro wacho ne wan koro wan jo Azimio emomiyo wawacho en ni William Ruto nochiko gik mang'eny. To gik manochiko gi ok nochiko ni jopiny ne onge sei gik manowacho gi. Ni paro nyalo paro gima notimo ni economic charters. Mano dhi to romo gi jolony, to romo gi jopiny, to winjo pachu, to gindiko gik modwaro. To mage manoloso ne gi manifesto mane luongo ni the plan. To mana kaka nyarawe la wacho, plan ni ne nigi stages mage. Dweche 6, ndalo 100 gi higa 1. Sani sirikal ni osekawo higa 1. Apani mane gi promise ng'eny mogik ne higni 3. To sani kata kidhir jopiny kuma notimo economic charters gi mi penjogi ni kata kidhi e gwenge ma Kiambuka mi penjogi ni weche mag chak, milk processing, jatend piny no singang'o economic charter mare kodu sani ang'o manitiere, ang'o mosetim. Matin emibro yudo kosetim ang'owa osechopi. Kidhi kata koro aweyo Kiambuka idhi kata mana ka dho wadh nam chumbi, economic charter manondiko gi jogo ang'o mosetim, matine mosetimore. To berne ni sani tinde ko wacho ni oyie ni gigi wacho yot, timo to tek. Emomiyo owe medo ni podogolo singo mamoko ne japiny mane machwanye gi japiny. Nikech kamora mara modhi podo medo timo ang'owa chiwo singo. Ana beden takaw matin madwa tim takone japiny ni ma tabro timo ma miya uru nafas. Nikech kakore singo ni wacho ni bech mafuta biro chako dok piny. To penjo ma japiny penjo ni nang'o. Kakoro sani manyo gol ticha juma mokalo ticha 2 to EPRA wacho ni bed ni gionge gi gima giluongo ni stabilization fund madho kisungu moren subsidy. To gini do dhi mna silingo cha 230 gi wiye. To kara en hono mane ma sirikal ni dwa timo e ndalo 30 gi mabro miyo bech mafuta chako dok piny kok gitiyo gi pesa mar stabilization fund kata subsidy. En hono mane mabro miyo bech mafuta, nikech jok ma uso mafuta bro koni ni bei mar mafuta mapodi bro us nyaka dwe manyien en mafuta mapni ang'owa ni e pacho ni Kenya ka no se biro. So en ang'o midwa tim mabro duoko bei ne piny koken hono. Jowete kisomo mo matinge kuma ne honde ni otimo ang'owa timore mogi piny masani tek ndi. Fred, king'iyo sigand piny mangima tibiro yudo ka lweny gin gik machalo kaka kit dhano. Lweny osebetie piny
makata kisomo mo matibiro somo history mag lweny makata lweny mar Palestine gi Israel ni okochakore sani ibiro yude kind Daudi gi Goliath Daudi nogo lweny gi Goliath chon mo ken gimo timore sani to kata mana kinde Moi ne ntiere lweny kinde Kibaki ne ntiere lweny onyalo paro lweny mar Iraq ogore kocha lweny ma Israel ma US ochako timo Afghanistan koro kata mana matimore sani ni oken gik ma wawacho ni koro lwenje dhi rumo en responsibility mar sirikal emomiyo jopiny omi that mandate mondo mi timango mondo mi ingi ka kitayo piny e yo makare. Number one responsibility Victor nyalo paro ka ni bet kamina ni betie ni pok iloko kom to na bet kacha to ka wan gi John Riaga ka en Kisumu to gi waziri ipenjo nito ang'o ma dhi bedo responsibility mokwongo mar piny owacho manyien mano sa mane oyier sirikand ni ipenjo nito ang'o monego bene sirikal madonjo manyien oketie maino mathoth to gima ne wawinjore ne en wach achiel kae apani Nyarawila bene wan go kae ni en pek mar ngima duoko piny pek mar ngima kora paro ni priority mar sirikand William Ruto gima nonego bene gitimo mokwongo ka giweyo kata mana weche mag ot nekech afadhali ayieng tanindo oko moloyo nindo yot tadenyo no nego bedni the first 5 years gi ne ging'iyo kaka giduoko weche mag pek mar ngima ne ok onego bedni gichak giluoyo ushuru mamoko kaeto gitimo kaka Uhuru notimo e higa 5 mamoko ka koro dok penjo ponono jopiny omede koro ng'iyo gik ma infrastructure kata ming'iyo ni legacy projects to king'iyo sani tineno ka onge project moro amora giminyalo penjo William Ruto ni ere gima dhi bedo legacy ni koro bende ichak ing'iyo ni pek mar ngimani bende otame gi koni koro jawinjo ma penjo ni onego bende wami William Ruto thuolo wan kama wabede ni wan ok wami ng'ato thuolo to bende ok wamaye jopiny mane dhaw ne chir cha Bomet kacha kaka wanene ne onge kacha kosa moro sini kata Nyarawila ne onge kacha ambe na onge kacha koro sani wan wawacho mana gik mane timore wan bende nja mama cha wakiae anjeri cha pok waromo kode jitu jini emomiyo wang'eye wan bende jitu jini kama no bedo negotiated ne waonge koro chunowa ema miyo walosie to japiny winjo mapenjo kama en kama entie no samoro kodhi e petrol station to onyiewo mafuta gi nengo mogwenyore ema miyo wacho nang'o mondo mi wamiye time Nyarawila jawinjo moro oro na message kae ukoni erokamano uru kaka wanene kuom gulodoke itwa Ann Paul Adams kae Nairobi buruburu okadwa betie mosni akawa go erokamano jakwara mgajwanga wa sende mana matintin kaka samedo dhi nyime ka sudo kamano nyakwara mgajwanga weche mag siasa mar piny bende koro chal kagima okao yo machielo ma timore ka bende jatend ODM Raila Odinga nyocha osiemo mager mokalo mokum jo siasa mane oyier gi jopiny e yiero maiga mokalo chien masane chal kagima jotimo ikruok ne manyo lemo mopogore e ngas mani malo ne kombe mane oyier gi jopiny kane oloso kuonde mopogore piny Luo jatend Azimio kara jatend ODM Raila Odinga okwayo jotelo moyier e kombe mopogore ni kuongu tine jopiny komonde jopiny onen dhath tiju eka koro ne kakunyalo manyo kombe moko e seche mowinjore wabro mi kanano kawayude mana bang' kinde mano kende sine je ibonyo jatend Azimio kara jatend ODM party leader mar ODM oloso gi oganda jo Kanyanam ni chal kagima ntiere yamb siasa moro magore piny Luo MCA oyier omanyo komi jumbe nitie wer mane osito kale Dr. Nowero Jehova King mi prime minister koridwa ni bed nyasaye olami avioje hapa ni gimane ogai mar ODM Raila Amolo Odinga wacho ber to en ni ODM ka ana wacho ga pile ni gik matimore ODM timore nikech onge party discipline mokwongo tu onge structure to mar adek mane kit ODM nikech ang'o miyo jatend piny ne wacho magi
king'iyo mokwongo gimomiyo ne wang'o iye makelo magi an kaka nene en ni kit rakruok manotimore e liel mani ko jaod mane Jumbe Manyakach ikone gima ne jatend piny wacho gima ne jatend Azimio okay. jatend piny bende dhoge kier Nyakach Aduma Kuwuoro oselando maber ni en koro dwa dhi bedo gavana ma Kisumu ni wang'ni en tan mar jo Nyakach koro Nyakach dong' duk koro yawuoyi lare to nikech liel mane timore Kapito Doyo ne liel maduong' mane riwo jo Nyakach mang'eny kanye mane ji odhi timo ang'o odhi pimore tekregi emane wang'o Raila Odinga nikech ka wawinjo kanyo nitiere nyaka MCA mosewuok nonen bende koro dwa timo ang'o dwa chung' Mjumbe kanyo nitiere nyaka johala mang'eny mosewuok ni gin bende koro Nyakach gitimo ang'o gidwaro koro awinjo ni ne gilarore kanyo to kidhi Kisumu County tiyudo ka Nyang' Nyong'o timo tamne mogik manyiso na Nyang' Nyong'o ok dhi chung' kendo Kisumu County bende timo ang'o odong' nono koro ilaro Kisumu bende ting'e ni mondo ODM wachne jogi ni piny pod chon weuru laro gini mano gimochuogi Fred wachoga pile ni mano chunogi ni nyaka gilose nikech anto kane gimomiyo laro Kisumu sane nyalo mono Anyang' Nyong' tich Nyong'o tiyo kendo dhi maber but lero matimore ni gima korang' nobedie marach en ni samoro ji koron mabendo oselando ni dwa bedo gavana to en MP ma Kisumu Central chal ka gima koro bolo jo Kisumu Central okotinegi oluoro ang'owa oluoro Kisumu te chalo ka gima Duma koro nitiere tije Manyakach moko tim ang'owa moko tim oluoro kanye oluoro Kisumu chalo ka gima DJ Owili bende nitie tije ma koro kotimi ofis nikech oluoro piny gi rombo manyang'owa umanyo Kisumu Senator Beneka Senator Jenda bende lare awinjo ni gipake ni Dangote nofuke ber en kanyo Aliko. gima ODM nyaka tim en ni ODM nyaka luong jogegi nikech kiwacho negi awache liel kiwacho negi awache rally to ok gibi winjo ODM nyaka ket structure moket ni nitiere sanctions ni koyudi ni timo early campaigns to magi gik mibiro timo ang'owa fine bro goyi gimomiyo ok nyal timore en ni humb party bende sani ji bro wuok ni wan watimo registration mar party to sama gitimo registration to gitimo ang'owa gi campaign jomoko ponde registration ok no ponde registration ang'o mi party timo registration donge gikore ne yiero mabiro yes okora benda dhi timo registration ne party mamara ka ja ODM to sama timo registration no atime kang'e maber ni jok mindikogi adwa ni kochopo chieng' migo ombulu to timo ang'owa gona ombulu emomiyo gik mokariyogi bro bedo matek mar ODM mondo tim ang'owa mondo chun jogigi ni weuru campaign campaign pod gibro timo nikech gibro wuok sani ni ana dhi timo party registration kendo ibro neno ka the next point magilarore en ni cards mag ndiko ji mag chama idhi lar gima noketho Jubilee en card mar registration ema nomiyo Jubilee ogore piny nikech VOJ dwaro rangwe for example kawacho ni dware to koro idhi ka party tinyieo registration certificate cards $1,000,000 idhi godo rangwe donge jok mindiko godo tetete mago jogi yes bwana ni owuok odhi okaw registration $1,500,000 cards mag party emomiyo ODM kata sani koro giwacho ni giloko tanga ni gidwa timo registration no online to still joma dwa chung' nikech an nawacho ka ni kura ma 2027 kata tarik 15 dwe mar 8 higa mar 2022 kano kigo piny gi jogi mikonegi ni an mache kom madwaro 2027 tileo tarik 15 kano oselandi joma nobet gavana joma nobet MP joma nobet MCA joma nobet kombe mopogore opogorego kanye manochak lare ang'owa kombegi Kenya waka design marwa en ni yiero rumo ni tip milando jaloyo
twachako campaign ne komeno mane mitne emomiyo tek mar ODM kwero joge ni weuru campaign inyalo mna wacho ne gi rumbi to enforcing it kete chik kete tim bedo matek nikech party bende nyaka tim ang'owa nyaka humbe bedie to dhano bende okidonje siasa kionge ambition nyaki bed gi lek e siasa kama ka inja siasa maonge lek kata kanisa ji nigi lek adonjo ka an padri lakini gima adwaro adwana bed bishop Nyarawela ato kanyo bopogra gi sinya matin siasa nyaki bed gi lek ing'eni ya sama ng'ato chung' e siasa kata kimanyo kom nitie gimomiyo imanyo kom manyiso ni samidhi kwayo ku ombulu tinyiso jopiny isingori inyisogi ni kumiya komni tabotimo 1 2 3 gimomiyo sani yudo ka wajumbe ok tine jopiny nikech ng'ato koseyudo da komno ni to tiekre gang'owa jopiny nitiere jok ma koseyier kama ubro neno gi bang' higni 5 koro nyisa ni ka in MCA ine kane idonjo pokitiyo to ready sano koro idwa bedo mjumbe koro ang' nitine jopiny nikech tiji mar MCA ni emomiyo jopiny bro miyi mjumbe nikech bro wacho niya ng'ani utiyo maber kabisa koro kar wodni oseingo we mondo koro wamiye mjumbe to kata ni jo kamigosi Raila Odinga no wacho niya unyalo chako siasa uno iga emomine no ka jodhiga yiero to ng'ama oyomcha rume ground kabisa nikech yudo ka no chako campaign sani igni 5 ki campaign emomibro yudo ka ibro kwelo ibro donjo rie mibadhi gini go nikech gimidwa timo idwa ni mondo imany pesa mondo sustain ground nikech kae i campaign ne kom machielo jopiny be timo ang'owa dwa ni mondo iti emomineno ka mjumbe nikech kata king'iyo pesa mjumbe wang'isa ni pesa michulo mjumbe di nyal pesa magi campaign godo sani kata ero madhi pile to chung' e laini to kwano ne ji pesa nikech kata ine madi bed ni itiyo media kae to wache ni ichuli 1,200 kata 1,000,000 e dwe ka in ng'ama campaign 1,000,000 ne nyalo sustain e ground tek to sechego jopiny be dwani tim ang'owa ikel ne gin maendeleo en siasa ma jo Kenya nigo kata ODM kende kata sani neno UDA no postpone elections ne nikech sani be gigore UDA dong no sechako muoch nikech sani ji dwaro kombe ni neno ka jo Nyeri no sewacho ni wan nyaka miwa kom mar deputy party leader to be nyaka miwa mar secretary general nyaka wuog koni ni neno ka Ukambani gi Lower Eastern be no sedimo makre mowacho ni wan be kom mar UDA nyaka miwa to organizing secretary be nyaka miwa kombe moko bene giseketo ni nyaka migi Western ni neno ka lole wuok tum nyiso Rigathi ni okwami bang' William Ruto kosechamo higni ne 10 gini biro Western koro ni neno ena campaign madhi adhiya e chama gite Jubilee bengi donge mominchi neno ko Uhuru Kenyatta ne wito koka Sabina Chege koro kao ni ene party leader manyiso ni sasa makuro rumo ni to siasa waeni wachak campaign ing'eni dine wabede gi chika ina mantiere US ma Congress iyiero ji igni 2 tuchako dok gine e ombolo aparo ni Kenya ka onge gima dikoro timre nikech dikoro yieri tichako campaign king'iyo ni igni 2 onego beni adoke ombulu to katiba omi igni 5 ni nyalo wacho ni we ati igni 4 iga mar 5 no jopiny oseneno nyalo ng'iyo kata kaka rito mondo giwache ni adieri ng'ane ni to koro romo to siasa wa ma watimo mabeno ket nyaka chik en siasa mar bribery voter bribery mineno ni kibiro michiwo pesa mitimang'o to koro mane ang'owa e kura miyudo ineno North Eastern okendelea nikech joka ong'ega iluongo ni shuttle diplomacy girito to gikelo jodongo to jodongo ka gisechulo to wacho ni mae makoro waneno ka ber governor mae makoro waneno ka bed MP en kosenyiewo jodongo orito yiero kendo chako rito igni 5 koro maendeleo ni bro timre nade koro naparo ni ka jakom wang' ni owuok
mochimo jo ODM. Aparo ni ntiere ga starting point kata Professor Wangari Maathai nowacho the hummingbird. Ichako ng'at achiel. Kata katek nade dipo iloko jok moko. But nyaka siasa walokre. Siasa ok nyal bet nuogo siasa 24/7. Nyaka ing'in to siasa ni dhi nade gi maendeleo. Nikech mane kinyalo chung' minyis jopiny niya adwaro kom makama. Nikech atimonu achiel ariyo adek. Ok ni adwaro kom ni mondo adhi akony jakom go lweny Nairobi. Nikech bane kaka jitimoga bas mar ariyo bi wacho ni an ka koro nena gi jakom. To koro mana tema ng'oa aseyudo kom. Machielo ka jakom oting'o bada to nyiso ni kom matima ng'oa ayudo. Nyaka wadog mondo wane siasa mar maendeleo. Ok siasa mar nin koro mae ni kisetieko ma tidhiye ma. To jopiny be nyaka yaw itgi. Ng'ato kik bed ni yiero kawuono to kinyisi ni an koro kama chope adwa bedo gavana. Koro in koro pile pile kichopo kato pesa milwaro. Chamuru pesa lakini chieng' mugo kura to ng'iuru maendeleo. Fred abro ng'adi matin wan gi kaka jakom no loso e wach ni nyakoro mga jwang mondo wane kaka wanyalo keto gine kare mowinjore. Okay man. Tini be kanyo yiri ni MCA. Ti kaka MCA madi yone tiji. Wewe chani bela mjumbe. Ulara mjumbe. Ti mono neni kaka MCA mokongo. Koro mani mburo serviji. Kido chile mjumbe turitike maprario kama uchiel kucha. Ekile anone kama biyo chala mndo yera kakuro kama mjumbe. Asozo ni tija kaka MCA. Ti bende mwe yeri kaka mjumbe. Ti kaka mjumbe. Ewa chende bero gavana. Sani Kisumu County ni gavana. Inongonia Professor Peter anyati mo second term. Oyanya ngoti. Uchaka wajini do kama nyati yanko dutie. Ina nyanga ni gidako kuja kitanda tiro mbele ndio gidako kitanda kani. Mana kamano Fred kanda no ngade no onge mna wacho. Victor Jose wacho ni taparo ni gini chalo ceiling mantiere bathe konchiel man gi bethe gi ariyo. Koro nitie bathe ko maber to nitie bathe ko marach. Chon kane ng'iyo weche mag siasa to jotelo kata jochung' ne kuongo timo gimoro kaka Nyarawile wache to bende kaka JB wache. Koro gimise timo maber ni ema miyo jopiny wacho ni Nyarawile into koro kwa nini gik mise timo kaka koro mine weri ni waneno ni ibi chung'nwa lakini tinde ineno ka jasiasa ema wuok ni jopiny owacho iwinja josiasa ema wacho ni jopiny wera ni jopiny owacho lakini ibiro yudo ka siasa monego beni timore king'iyo kata jok ma siasa gi ber luore gi gima jogi osetimo ma ng'ato osetimo. Koro tiji ng'ato ema miyo jopiny neno ni inene MCA lakini ka MCA mitiyo nwa maber kama waparo ni bende kichaki dhi go okang' ibedo nwa mjumbe idhi nyime gi tiji mani itiyo ni to kare gweng'wa dhi lokore. To mjumbe bende ging'iyo ni ka tiji mjumbe ni ema ni itiyo maber kama ma kwang'iyo rekod mari mar CDF kaki setiyo godo to waneno sikunde waneno nderni miloso waneno to giparo ni gini do bedo nwa maber kiyudo thuolo mar timo tich makama kom governor. To governor bende gichagi neno ni itimo maber kare ka gap moro dong' malo kae. Koro en gima jopiny ema neno mak mana ni tinde josiasa ema neno. Victor asewacho ka pile kendo wachaka nuo kendo ni onge jasiasa ma jaadiera. To bende JB wache ka pile ni jasiasa osiep chunye. Onge jasiasa modich gi loso problem mar japiny. Wanuo kendo jasiasa ka dhi liel to kodhi nekech ng'amo tho litne
odhi nekech odhi yudo ji kuno. Mane chiche. Odhi nekech odhi e chiro, mane momiyo jasiasa yuago nyaka ng'amo kia. To mane momiyo sani makoro odoko wuoro mane gi nyithindo mang'eny. Iketho gini. Mago ok nyithinde. Wuoro ka nigi nyithindo mang'eny to nyathi moro ogore kata piny tiwinjo ka litni. Mae jasiasa timo gini nekech odwaro gima odhi yudie. Jasiasa e ng'ama chunye ler. We anu kendo ka kendo. Onge ng'ama chunye ler malo jasiasa. Edo chiro. Edo chiro. Chunye ler ye monyalo timo gimoro amora. Mak mana ni jopiny bende kaluwore gi pek mantiere mar ngima sani. Jopiny bende odhi ogik kama koro gima tugore en tugo mancha nwawacho cha. Koro en tuk pesa. En tuk Simon. Mae momiyo koro iwinjo ka jo Kisumo koro luongo jenda ni Dangote. Neke tugo ni tugore nade. Mak mana ni problem mar tuk pesa en siasa ma ok dhi mabor. Nekech gimimiyo japiny ochamo sani to rumo weri gi sani. Kodo chako dong kama ne entiere cha. Bita. Gimachielo machako wuok ai momiyo ni en ochalo siling man gi koni gi koni. Siasa ka gore to nego bed ni gima wawacho mar development cha, mar record maricha. Ingeni sami loso ndara kata iloso school mane nyithindo somo tie yien kata sikul manyo muon gi lo, to koro sani en school mar kidi kata ma permanent. Oyiri koda ok oyieri okibitimo nade, okibidok muko sikundi cha. Mano en development. Lakini ibiro ng'iyo kapo nono en siasa masani, iyudo ka ng'ato osekawo pickup, oketo speakni pickup kodhi e liel, tiwinjo ka owuoyo e chiro kanyo kodhi. Mano tieno timo campaign ma ene makonye ma ok makonyo jopiny. To jasiasa maber timo gima japiny konyore to en bende okonyore godo. Mak mana siasa masani, jo siasa gidwa timo gima gin kendgi ema konyogi. Mae emomiyo ntiere gimoro ma jakom neno mbele. Masa moro jo siasa gi ok ne. Ni Victor, sami se chako tiyo gi pesa ni sani, ndalo moko nwatindo ni kitimo gimoro tipenyin to Joanna mane moanie. Ise chako tiyo gi pesa ni sani, mang'ama no ori e ongi. Koro ibiro keto pressure ne party mondo mi ticket. Mae kama koro ka direct ticket biro wuoke to jomoko thoe. Nekech ni se tiyo gi pesa ni mang'eny ka indi hope mang'eny ni party bimi. Ng'ani bende itiyo ne chama. Moko bende okiti kata ne chama, idhi liel kaliel, ichiwo michiwo. Idhi arambe karambe, party ne okori mondo idhi kuondego. Party be okori mondo kidhi liel tidhi iwene jogi pesa. Party be okori mondo idhi tim campaign. Koro sami se tiyo gi campaign mari mang'eny to nomination koka biro. Gima nyaka ing'eni siasa ng'ata achiel kende mabiro yudo gini. Kato bed mana nomination. Koro jogi dhi keto pressure mang'eny ni party. Nikech koro yudo ka ji abich owuok te dwaro kom gavana. To ng'ata achiel kende ema nyalo chung'. Koro ng'ata achiel kende ema nyalo chung', ng'ato biro wuok no maya kata gini ok omiya. Koro mae momi neno dhi yudo ka koro jomoko wuok ringo dhi e party mamoko koseneno kang'o ka gini ok odhi yudo. Mane maduoki piny mar Joanna mane manowanie cha. Kichako ng'wei ting'e mana kaka idhi tieke. Mae ma jakom temo nyisogi. Mar ariyo, ibiro yudo ka gini dhi keto pressure mang'eny ne jotelo mantiere telo sani. Achiel kuomgi gin governors. Nikech samineno ka samoro mjumbe makama owuok e constituency makama dwaro komini to chako chon. In bende biro chuni ni achiel kuom development projects moko midwa ni tim. Ibiro timo gi nekech ok onego bed ni timo gi, ibiro timo gi mondo inwang' political capital kuom gi. Nekech koro inwang'o ka pressure ni chako biro, miyudo ka samoro gima onego gitim ka koro iweyo, idhi time kama chielo. Koro mae keto governors kata keto jotelo mantiere telo sani kama tek. Nekech koro ineno ka gidwa ni mondo mi gipiem gi jok ma dwaro kombe gigi. To ka nitiere kuonde mamoko machalo kaka Kisumo, ma samoro Professor Nyong'o ok bichung' kendo, to gi kuonde mamoko ma samoro jogi dwano Kenya mangima ok kata mana kae. Samoro iyudo ka keto gi kama tek nekech ochalo ng'at ma iyudo ka samoro jatuo kata oseneno ko wadgi moro dhi ka gima odekre moro chando, to neno ka pod oweyo jaode matich tich.
Tido ka ng'ani osechako go mbaka gi jaode ni. Osechako go mbaka gi yuore ni ponono. Ng'ani odhi. E ponono ng'ani odhi ting'iya maber. Ano ka jepi owacho gimoro. Aning'e ni kawacho pressure ni party, pressure na joma tiyoge. Bende rach na en wacha dia. An gi penjo, yes, governor. Kidhi Suba South. Ng'ama campaign idwa bedo MP ma Suba South yiero manyien. Party chairman. Wacha nyingi iluoramo. Joanna Mbadi Nyang. En ang'o e ODM? Chairman. Raila Odinga mowacho ni ji kik campaign mahali ni en ang'o mar ODM? Mane jatelo. Party leader. So is mane party position koso mar chairman ma campaign? Koro sama no loso te no loso ne jogi gite. Apenjo ni sani. Haya, mara ariyo. Kidhi Kisumu. En position mar chama nikech Nairobi Romo Chabich. Party chairman ne nitie. Ka party leader. Mano ne Teacher Beach. Teacher Beach. Adwa manya clip kamba dinya ni agwengo. Teacher Beach. Mo wachne gima ber ni sani ugiendelea gi tiyo ne jopiny. Mano party mo wa. Mano position ma party. Kidhi Kisumu County. Jomage momako lwet MP ma Kisumu Central Oron campaign ne. Achiel kuom gi en MC Mamili Mani Market Ward. Adwi nigi position e party mane ODM ma Kisumu. En jako mar constituency. To gi organizing secretary benda pani nitie lemo mare kondi. To gine magi wuotho ga gikone Anyang' koweyo to so emomiyo ana wacho ni gik ma jakom wacho gi ber. Lakini mane kit ODM nikech joma ni e party bende nitie kaka chiemo gi early campaigns gi. Freji kik duoni. Gini bende nitie nikech kidwa wacho ni jowe campaign ne to nitie ji mang'eny ma bende gin officials e party. Sani kidhi Bondowa nikech giwacho ni MP mara Gideon Ochanda sani koro tiyo gi jatend piny koro ken ja party. Gisesiemo jo party mna mayo ODM. Gisesiemo ng'ama giluongo ni caretaker ng'owa MP ma margi. Ma gin go ma bende gichiemo ang'owa e lwete. So kidwa wacho ne gini onge ali campaign. MP gajocha iluongo ni ng'a? Omondo ere. Sir Charles. Donge wuotho kasiemo kuonde mani nono to koni mani eni makoro keto MPs. In fact, kuno ko wachne ng'ane to emo secretary certificate. Wasekano ne. So ali campaign gi campaign madhi mbele ni mane kit ODM. Emomiyo na wacho ni bro bedo matek mar keto gima Raila Odinga wache tim. JB. Kamine no gini dhi gwenyore godo, mo mine na wacho ni ntiere bathe koma ber gi koma rach. Adir mantiere ni ja siasa chalo dongruok mar del. Ma ng'ato grow, ochalo growth. Ja siasa ng'iyo mbele, makata mana ng'at mong'e ni dhi chung president 2037 as 2032 oseng'eyo sani. Ng'at ma dhi chung e kombe gi tebe de jogi ma ng'ato ok chiwo dichiel to chung. Mak mana ni in terms of kaka gigi affect development ema temo wacho ni nitie nikech koro gidhi gigoyo odhi okelo tugo mar yuora nena matieni gimoro amora ma ng'ato dwani mondo tim odwani mondo nene ng'eni nitie adhula moro ma e wang party nitie adhula chieng nomination chieng ni para ne watiyo ne party to gimone go beni gini timore ma jakom wacho kacha en ni tiji maber mana kaka Raila wache kech ma be koro wasumo jo siasa gi paro e yo manono ma ok gichulowa tiji maber ka in MCA to tie tiji ni maber kata koro ke campaign godo to ji neno na dier Raila to ne MCA ka kata ne mjumbe marwa ka record mare gi gik mwatimo nyithindo modhi sikul nyithindo ma kata grube mag mine gi jok machuo ma wanena dier wanyalo wacho ni timo gini mondo mi kikelo report card mari bang' higa 5 to koro jopiny ng'iyo ni report card mari ni wang'iyo kaka wagotik kae JB ogotik kae JB ogotik mana ni kaluwore kaka siasa wanitie iwinja emo mine na kelo ni tugo matugore sani en tu pesa temo miyo bende mondo gigi kete tim ODM nyaka change structure mare
moket chik moko ni wan campaign wa wachako kodong higa achiel to ji dhi e yiero ma ng'ata mochako campaign chon to wariembie party kata wagoyi fai mane mabiro kelo discipline to kiweye kamano kata mana party leader gi kawachi chal kanono nikech liel e chich jasiasa dhano tho pile dhano iko pile kanye ma jasiasa dhi to onge tek yudo jasiasa tinde makidhi kama gintie to gikwano ni gik ma gisetimo gin mokwongo giwacho sirikand Ruto mar ariyo giwacho joma richo mar adek giwacho ni kasa uchopo kar dhoga kanyo giwacho wach mafuta to boketo ni e bunge bende ok giwuoye pod ok gisomo emomiyo party mar ODM nyaka ket structure mabro dita jogi mana gi fine to gi sanctions kende eka gibro e campaign ingeni senior ka wacho ka ni structures gi chik ingeni chik wantiere godo wadoga chik mar political parties political parties wan gi 2012 wan gi 2016 wan gi 2017 wan gi 2022 oban nyaka party hopping to pile owacho kania ng'ato donje chama mokie kata ideologies mag chama no manyiso ni chama idonje nikech en special purpose vehicle mar yudo ombulu emomiyo ka ng'ato koseyier to bro wacho ni an koro wan opposition lakini abro tiyo gi sirikal nikech an adwaro maendeleo mar joga mokrach maendeleo tinyalo timo be oko wach ni koro niko okokine sirikal to kumodh rupi nikech pila wacho ga ni system ma wantiere godo onge opposition to onge sirikal wan gi majority gi minority dong wan gi jo ODM dong wan gi jo Azimio mariembo jike manyiso ni gin ang'owa e sirikal but nyaki doge manifesto mar chama ni mondo ing'ini to manifesto mar chama manoyier ticket mawuotho godo ni ang'o mane wanyiso jopiny omiyo gimoro amora mitimo kata constituency ni no obed ward obed kaka governor be en aligned gi gik mane chama owacho ni mondo itim then koro wabro wacho ni ng'ato donje chama nikech ideologies mag chama nitie gimomiyo adonje ODM nitiere gimomiyo adonje UDA Malala dong nche ni ANC kano tieko dong no chikre koro sani ene ma en secretary general no chiwo karang'o moido ka ANC mane ntiere ni okber mano miyo koro UDA ni emoido ka address issues mage koro kanye making'iyo tineno ka chama ma wantiere godo Kenya ka adieri en niya onge ng'at manitiere chama for the sake of chama kata ji adi mag jo ODM manche olware ombuloni dong gidare chama te erokamano to debe nine oyiergi to dikoro pod ginang'owa e chama erokamano chalre to romre an gi penjo ne JB ang'eno sa osedhi but an gi penjo JB sani mondo mi ilandi ni dhi chung bondo kiwacho ni dhi chung bondo en ang'o malich monego be ni seng'iyo ni in godo anto pokalando bendo kadwa lakini aonge gi lekno lakini adira makende Simon ka in go dola koro gini ok en kuom development en ng'iyo ni an gi million moro 15 koro party gi gimoro amora mago to biro bang'e magi e kaka gini pes certificate in go pes wuon chama in go maleto kendo sani ging'awe kabisa kata mana mos miore redio gin gi joga gi mamoko